Chenro matimo bero mar yango gima nyocha okelo tho mar jalupo moro ma jahigni 35 ma report ne owuok ni ne odere e sel matesendo obila ma Kipasi pod okwamo. Man kaluwore gi mano ma familia mare wacho ni ok gionge kod nyalo mar tayo chenrono ka ok omigi sir. Jafo marwa Lebich ni gilero kwa Homa Bay. Familia mar jalupo Collins Omondi Onditi manotho e sel manie tesendo obila ma Kipasi ka chudbura ma Suba North kama ne otere bang' kane omake kane oyudi abila mar diek e dala moro manie gweng' Mandhoro osebedo kadang' ne juma achiel nyaka ne owet ngimane. Ringre jalupono ne oter e kar kano ringre jomotho ma Homa Bay kama ne omiye familia mare chik mondo gimany jabero margi kaachiel kod okil mabiro chung' ka itimo bero mar yango gima ne okelo thone. Kata kamano familia no pod okwamo nyaka sani nikech ok ginyalo yudo omenda mar chulo jabero gi okil manyalo chung'elo familia margino e kinde mitimo bero mar ringre wuodgino. Nonyisa ni nyaka bed ga 40,000 kata 30 nikech makawo daktechegi daktari amanyo kendo wuon mok mar sirkal. Koro mar sirkal bedo yore to mara bende bedo yore. Koro pesa mondo ayud siling 40,000 kata 30 pod otama. Koro momiyo akwayo kony kogik sande maduogo to en gi wige 2. Taparo no dhi kethore. Koro ka ayudo kaka nyalo timo onge kaka dang' akony. Min od jalupo no Karen Adhiambo pimo gi lit kaka ne omak wuon pargi kendo gikone ne odhi owito ngimane tesendo obila ma Kipasi kama ne okone ne okawo ngimane oko e yor deruok ka otiyo gi long mane orwako ka oywak ni ringre wuon pargino nyalo medo budho e kar kano ringre nikech ok ginyalo yudo omenda mar kodo jabero gi okil mabiro chung'negi e chenrono. Piny no chama saidi ka penjra ni adhi chako nang'o kama antie kech wuon parwa nyaka wakawre go onge gimoro amora nikech wathagre mane tie nam. Koro ka wuon parwa nosetho kamano ambe kochopo chieng' mande katieko wach manotera dala wata wuok mande kabiro adhi nyaka Muchari tayude. Akia gima jogo pango koda kama antie no nikech kata gin pok ibiro ira ma ging'isa ni nyaweyoma kata kama pok ing'isa. Koro an akwamna kony joma nyalo gore kuoma manyalo konya mondo adhi ayik wuon parwa no odhi oywe. Anyuola mar jalupono bende ywak ni onge lipot moro amora ma giseyudo kuom sirkal nyaka ne wuorgi notho e yo magalagala tesendo obilano kendo pod gikwamo nyaka sani ka gikwayo sirkal kod joma chunygi ni thuolo mondo yie okonygi e yudo jabero gi okil mabiro chung'negi e kinde mitimo bero mar ringre wuodgino mondo mi ging'e gima ne okelo thone. Ma wuongi ni ma wuon nyathi lwete ni nono oringo ka gi kacha pok oyudo kata gimoro monyalo mako go loya monyalo tero ne kata daktari mare mar private. Koro wadwaro kony nikech en kosiko dang'a ka omenyo nikech kan wadhi mondo miyo watim okonwa ni mondo wadhi mondo tim postmortem to konwa pesa midwaro 40,000 kata 30,000 pesa no botamwa kama wayude jaduong'no bende onge kuma yude chiwode no be koro dong' kanyo gi nyathi kanyo. Min nyathino manyocha ne mani jaod jaduong'ni be sani nyaka ne winj wuode manyocha ne kony no otho e nam. Sani endi wiye okethore ma en mana ng'ama mbiriti arita koweye thuolo to en oringo nodhi manyo mondi kuma nitie mondo miye chiemo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Migao mar omenda yango ne dhi chwalo omenda ne 10 counties kachop tich abich mar jumane.